kama sirkal mamalo nyiso kenge magi medo keto ne omenda ochopo ne tend counties seche mowinjore romo bedo kindgi kod jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua. Jalup jatend piny oko ni piny owacho mamalo ne osechwalo ne counties 92% mag omenda mowinjo bed ni dhinegi kendo mane odong' ne ochwal negi dwe mar 7. Gachagua bende lero ni kwan gope ma piny owacho nigo odok piny kowuok bilion 622 omenda ma 2022 nyaka bilion 516.27 omenda mar 2023 achiel kachiel watudre kanyo kod lipota marwa Walter Nyambaga. Walter, erokamano kuom yudo thuolo mar riwri kodwa e chenro mar migago. Piny owacho yango ni gisechwalo omenda ne counties ma kwan atamalo chiegni kanyo 97 kendo giwacho ni gowi ma gin godo osedok piny ikomenda mokadho kod ikomenda ma wantiere ni. Lerno to chal nadi to ginang'o mitwak romono? Uchik Manuel en mbaka mar pesa, omenda kod pesa. Mbaka matire kendi mosebedo kadhi nyime nyaka ne pinyiro chenro mano chaki kinde mag seche mag 4 nyaka sani kore chenro mag koro wanyalo wacho ni seche mag migago gi seche giendi pod twak dhi nyime e yemo matoke kaniendi twak mo ita kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua kanyakla kod jotelo mawuok e counties mopogore magin governors. Twak maked kod mani odiedo ewi wach pesa michwalo ne counties mondo chenro margi odhi nyime. Mbaka magi sebedo godo gi ute mag fwambo motelo ne bedo kod twak madundo modol mopondo en ni gisebedo ka giywak ni omenda mowinjo ne dhi ne counties oyudo buok matin kalore kod rem chopo kare paro mar chik mane owit oko kod jatend piny William Ruto tok ng'anyo mar ojende mag Gensis mawacho ni nomiyo menyo margi kata osuru mane chan juogi kotenre kod paro mar chik no endo omiyo chwalo omenda ne counties obedo kod ng'ikruok. Mbaka ma bende nyaka bedni osebedo kadhi nyime gi seche gini moyangi en ni kopogore kod pesa mano chwal ne counties nitiere rem malach mosebetie kendo fuok osebedo ka neno ka moko kuom governors koro pedho yanga e romo mar okelo kanyakla 10 counties kanyakla kod piny owacho mamalo moche kom kod Rigathi Gachagua en ni counties ni kod pek kendo chenro mag dongruok ok nyal dhi nyime kalore kod onge mar pesa mokelo kanyakla weche mag thieth chulo lakteche kanyakla kod kata mana yudo kaka chenro mar jopuonjre kanyakla kod jopuonj nyalo dhi nyime kod chenro mag somo pacho kaendi be king'eyo ni counties nitiere moko kuom sir mag chwalo ji rowere moko nyalo mondo mi gidhi nyime kod yudo chenro makare mag somo. Gacho ni mago ok nyal dhi nyime kata mana loso moko kuma peini moko matudo counties kendo bende mbaka mosebedo kadhi nyime Roma kane en ni gope osebedo ka ywayo piny owacho mag counties kanyakla kod mago mamalo kalore kod rem chopo kare chulo jogo mosebedo ka piro sirikal tok chwalo mwandu maneno ni mondo mi gigo ma gidwaro tiyo godo e apisi mapile ka pile ochopo kare. Dwaro nitiere mondo mi counties kanyakla kod piny owacho mamalo okasre kendo kas tiende e manyo yore minyal tiek godo moko kuom gope mosebedo ka duoko chien chenro madhi nyime. Nyaka chop seche giendi twak mokoro dhi nyime bende gibiro yudo thuolo mar loso kod ute mag fwambo en manyo ngadho mogo menyalo tiek godo midhiero maketo kod mani monywando ywaruok mosebedo e kind counties e yor timo ohala ka giwacho ni nitiere kuom ranyisi kopo ni nitiere jogo matimo ohala kowuok e counties ma seche moko nyalo miyo okal counties ariyo kapok ochopo kuonde mochwale ohanda to nitiere gino miluongo ni juok kata osuru michulo mondo mi gichopi. Kuom ranyisi kopo ni jotimo ohala wuok e county ma Siaya to chopo mwandugi e county ma Migori biro chunogi mondo gichul osuru e county ma Kisumu kanyakla kod Homa Bay. Winjruok koro dhi nyime kopo ni nitiere mano nyal gweth oko kendo chief lwasi makare mondo mi tim ohala e kind counties go giwegi moko bedo kod agenga mathoth kaka yor manyo yore mag solo osuru mondo mi gin bende gimany ngadho mogo minyalo juo godo yuto ne counties kopogore kod nweng'o mamoko manyalo mi osuru mane owit oko e paro mar chik mano gwethi yudi yo moro minyal juoge godo. Mane mbaka madhi nyime ka oching manyel kendo bende pod itewa ogedore
kendo wachoko maka kod kacha mondo walos gi kanyakla ang'o bed wechewa manyien mabiro e chenro makende bang' gichwelo kanyakla kod oimore gi kukune te. Koponi duoko nyalo yudre e onge mar pesa mosekelo ywaruok e kind piny owacho mar counties kanyakla kod mano mar piny owacho mamalo, mana kaka oselieki kod jalup jatend piny mobedo ka jakom mar IBEC mokelo kanyakla sectors bura e piny owacho. Kachile gi studio Emmanuel yiena mondo idhi nyime kod weche manyien mana kaka chenro mag yawo skul osebedo ka dhi nyime kaka ne peloni kod Efi Nyakedi. Erokamano Walter Nyambaga kuom miyowa ler kotenore kod romono ma dhi nyime winjo kanyo en romo otenore kod kaka omenda inyalo chop ne piny owacho mag counties. Ywaruok osebedie pok mar omenda chung' mag chenro mopogore opogore mago mag counties. Kata kamano Walter Nyambaga luono mano kendo wan gi geno ni ka ang'o romo kinde mabiro to bolos no report moyiedhi kotenore kod mano. Kwa duke weche mag